Erokamano ahinya. Gini nyang'iyo kanya neno nonro nonyo okabwok bende. In fact nya expect number no bed mang'eny keche wanyalo neno kanene governors odonji ofise achiel kuom governors manotimo cleaning neneno Simbarati maneno timo head count to yudo ntiere mtokni kuom joma nene riembo mtokni mag county nene ntiere mtoka achiel man gi driver boro. Koro I am glad ni gini timre to ken mane national government kende en gimo bedo ka ji ose manyo yore mago loso pesa zaidi through ghost workers. To king'iyo gi gin joma chiegni gi sirkal ma county government, joma chiegni gi governors, joma tiyo ofise mago komini kuonde mindikeji. Koro I hope ni cleaning ni idhi tim maber mondo wabed kode nikeche kaka daktari owacho nafasi ma ghost workers ntiere nafasi ma Billian kod wakili onego bedie. To ka wasebedo nwan kod kwan mamalo maji to pesa ma iloso kod ghost workers godonji ofuko ma jomatin ma ong'ado rieko ok ber. To I was also surprised ni ntiere office mar president ma lead kod ghost workers. I hope na cleaning ni the team and skako chakre national government no. I hope ni the county government nikeche mage ma jogwa ntiere machiegni kodo. Jogwa ng'eny gi king'iyo ndiko mindiko national government percentage madonjo national government kod percentage ma counties nyalo ndiko mag jogwa counties wadonje joma ng'eny. Koro ko watimo cleaning nyaki county government jogwa mang'eny ma onego bedi tije bro yudo tije. Erokamano. Nikech kata mana kapok ochope county government wacho ni bende ochako gi malo kodhi piny nikech kiwacho ni bad migepe organizations 15 nitiere gi excess staff mago jotije mathoth mamoko kuom gi bende wachore ni ok ti nikech kisebedo jatich ma nyawawa